Erokamano ahinya. Sharon, Sharon, iwinjo, mondi learn one thing. Abduction and forceful arrest. Eh? Abduction and Meko gi forceful thuon. arrest. Yes. To kwani Meko generally ka police obiro maki bowacho ni in gi makosa wadwari. It's not an abduction. To ki resist arrest. Iwinjo, ki resist arrest, they should go to court. See, dongo yien gi geng'o ni kanyo. Mok iwuogi. Yien mano gima oyien police geng'o ni kanyo around kanyo mondo ginwande. Mano use of force. No, mano use of force. No, force onego bed ni gikawo rusa e court. Circumstances better explain to the judge. Let us be a civil society bwana. Makiny ochak nodwar piny ni kiny. Watiyo gimoro nikech system koro system moro nitie ma koro system nitie. Wan we have been wan wasekale chikegi. Wan oso chike matinde nagi wan osodiemwa go bwang'egi. We cannot encourage them to happen again. Wan wa undergo these things ma we cannot encourage. Kineno ng'ama ne ni struggle in the 90s nyaka sani ong'eyo ni gigo chike maricho mok inyal dwaro back. And the best thing is jowo bed civil, makosa betie, that's why we have learned police officers. Makasome maonge itiend police ka to wamigi sponsorship mondo gisom mondo gibed jok manyalo neno how If to we cut want, crime. if we want, That is the truth of the matter. Kawadwaro nduku, kawadwaro a responsible police force.